ma Kisii. Crispin, nyaka sani kaunti ma Kisii ochiwo e yo machalo nade ka irango weche duto mosebedo ka dhi nyime. Chamo muma mar gavana moyier manyaka sani Simbarati okawo telo kowuok kuom gavana mosetiyo thuolo mag tamariyo mano James Ongwae. Giduto otiko mar ODM sani ikruok chalo nade kirango kanyo bende kamati ma ochung'ne weche giduto mag loko telo kadonjo e telo machielo mar gavana Manyien. Chris Cleophas awinje e yo makare mana kaka iwacho no ikruok sani ose rumo e county ma Kisii mar kao loch mar gavana mar ariyo mano ma county ma Kisii Simbarati miyo odiochieng' ma kawuono ne wayudo thuolo mar loso kod gavana mano yier kod jopiny e county ma Kisii Simbarati mondo lernwa ni nyaka sani chenro mage moketo kapoko ochamo mumo odiochieng' makiny kanyo. Karibu bwana gavana katika runinga Ramogi. Leo itabidi tumezungumza Kijaluo lakini nitakusomea kwa leo. Hebu tuambie tunapoingia katika kesho ni kuapishwa kwako kama gavana wa pili wa kaunti hii ya Kisii. Hebu tuambie mpango ambayo umeweka kwa wakazi ambao walikupigia kura. Kwanza nishukuru TV ya Ramogi chini ya Royal Media kwamba asante sana Crispin, ndugu zangu wa Ramogi, kwanza ni wasalimu leo kwa Kijaluo tunasemaje? Uchena.